mano ma kata pach jopiny ma ikawo kotudore kod paro mar chik mar omenda. Dona chako di Mheshimiwa Ugo e ground Homa Bay kaka in MCA ma Homa Bay kendo mochung' ne rawere. Bende pach jopiny ikawo e yo makare. Winjo kanyo kwacho ni seche moko ikawo akawa pach jopiny kotudore kod paro mar chik par omenda to paro gonge kuma itere. Kapo ni gima kama otimore, jopiny winjo bed ni seyo ng'a. Adira gigolo pach giwacho ni ma ok en gima kare, ma wan ok wadware e paro mar chik mar omenda. To gikone gineno ka gima ok ne gidwano to ni mana kacha kacha. Ng'ama winjo bed ni iseyo. To bende pach jopiny ikawo makare e ground e counties duto 47 ma pachoka. Erokamano. Kitiyo kod Homa Bay kaka ranyisi. Erokamano Joyce. Kana achako kacha to nawacho kaka wan watime Homa Bay. Mano kwaloso budget mar county government ma Homa Bay. Ma wachiwo notice mar public participation kendo wa invite jopiny wabedo kodgi piny. Washare kodgi wawinjo pachgi e yorno mwadwa nwang'o godo usuru kokadho kuomgi. Paro mar chik mar omenda ka koro ma wantiere sani ni. Ka chik to en gimo ne bedni e county ma magwa, ne bedni wajumbe magwa ma represent constituencies mopogore opogore. Kuom ranyisi Homa Bay County wan kod constituencies aboro, man gi wajumbe aboro. Wajumbe gi seche ma koro itimo public participation mar paro mar chik mar omenda ni. Ono bedni mjumbe ka mjumbe ni e constituency mare. Otimo public participation kacha uwinjo dwach jopiny. Koikore godo urito ni kakoro paro mar chik mar omenda ni kabro dhi e parliament. To koro dhi e parliament ka en gi paro mar oganda motelo ne gi ground piny kucha. Koro kodhi kacha to koro otero kuonde ma jopiny nyalo dware adjustment. Mano tich mjumbe, mano representation. Mono bende to bende gitime. Koro anyalo wacho ni gitime to samoro kaka natemo jiwo ni serikal onego ng'i kokadho kuom wajumbe mag serikal ni public participation obedo gi impact, ni ginwang'o the right people kata ginwang'o jogo mowinjore mondo chiw duondgi ewi paro mar chik mar omenda mondo me ka koro gidhi e bunge kacha to gin gi paro mar jogo mowinjore, the right people. Kaso bende koro eko dhi bedo gi gima nigi impact. To ka okotime kata okoket maino maber malong'o tiyudo ka thoth decision muibiro dhi midhi keti ewi paro mar chik mar omenda koro gibedo mana